Machiegni kendo Nyakaramogi kawadhi nyime en bang' sith mar gavana ma Kisumo ng'wech modong' en mano mar manyo spika mar kaunti. Buche gore e kind jokanyo mag ODM mabiro yiero spika manyien ka spika masani bende geno mar siro kombe. Kata kapok County Assembly ma Kisumo yawo mar chiwo thuolo ne yiero mar spika, jok mageno kom spika ni e twak kod jod bura kendo kisera mar ombulu nenore ka chwakore. Chik koro yiene gavana Anyang' Nyong'o mondo obi oyango odiochieng' ma iyawo e Assembly ma Kisumo ma biro yawo thuolo ne chenro mar walo spika ma biro tayo od bura. Ka MCAs ochamo muma to koro clerk mar Assembly biro kite Kenya Gazette kata gazette mar Kenya nafas mar spika. In other words, nafas mar speaker no biro advertised mondo mikoro ji oro oboke gi. Nyaka sani moko kuom jok magombo kom spika ma Kisumo gin spika masani Elisha Oraro, manen jatend kweth mathoth e Assembly no Samuel Ong'ow, okil Kenneth Amonde, jatend migawo mar ohala e kaunti ma Kisumo Alphonse Ouya, to kod Obungu Owich mane laro kom MCA ma Kondele. Jasiasa Priska Misachi ma en jago oporo e Assembly no ojiwo joma nie ng'wech mondo tim campaign mar spika kod kwe. Giket pachgi mos, gigo pekse ne chunygi, to giyien ng'ama dhi tero Kisumu mbele, ma ok dhi kelo confrontation, to dhi engage in dialogue and consultation. Jodak bende dwaro ni MCAs manyien one ni giyiero spika mabiro keto dwach jopiny mbele. Ka in jalweny no kik ikel Assembly karka. Lweny we oko, Assembly karka ikele chike, ilose chike, to iloso gik manyalo timo ang'o konyo jopiny. Wakwayo ni mondo kaponi seche ma gidhi timo yiero ging'i ng'ama jaratero, ng'ama nigi gimiluongo ni moral values, ng'ama is a good leader, manya chiko odwa ma Assembly no e yo maber. County Assembly ma Kisumo en achiel kuom counties mosebedo kod speakers mathoth nyaka ne sirikande mag gwenge chakre. Spika mokwongo Anadul nothi choko bang'e to dono duoke tich. Onyango Oloo ema ne spika e chak Assembly mar ariyo. Obende nothi oko kuom tiyo marach kod apise kama nokaw kare kod spika mawuok e